piny Kenya Rigathi Gachagua. Odiochieng' ma kawuono kango chopo kanyo kar saa 6 mano mar odiochieng'. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua biro bedo ka wuok e pacho kae kodhi e pinyno mar Equitorial Guinea ka bende obiro dhi e romo no mano mar C-10 kata Committee of 10 ma bende biro bedo ka timore e pinyno mar Equitorial Guinea. Ka bende romo makamano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua adhi e romo makamano e lo jatend piny Kenya William Ruto. Ka romo makamano mano mar C-10 nen romo mabende no chakore ayanga odiochieng' manyoro obro bedo kodhi nyime odiochieng' makawuono chieng' tarik 23 kendo obro rumo mano chieng' tich abich odiochieng' makiny tarik 24. Ka bende romo makamano en mano mar jotend pinje ma miluongo kanyo ni African Union Heads of State kaachiel kod mago jotelo mag sirikal ka bende gibiro bedo ka gitwake e wi lokruoge mopogore opogore ma bende ginyalo bedo kod gombo mar mondo mi oketi mano e United Nations Security Council. Ka bende kochopo odiochieng' makiny chieng' tarik 24 jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua obiro bedo ka ochiwo twak mare kacha e lojo Kenya e nyima jogo ma bende biro bedo ka chopo e romono mar C-10 ma biro bedo ka timore e pinyno mar Equitorial Guinea. Wach makamano nyako Ramogi bende wabiro bedo kwaluonu odiochieng' makawuono kata wabiro bedo kwaluonu mano limbe mar jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e pinyno mar Equitorial Guinea. Kopogore kod mano wach machielo ma bende waluonu nyako Ramogi wang'e ni midhiero mapiyo ulo osebedo ka